Nya Ramogi Joang kamaro ma interior waki chenro ni mar migago ka obrokelo ni weche mawaida mesa mag weche manyien odichiengni ma kawuono to mokwongo magi weche mamiyo pek odichiengni ma tarik 2 dwe mar 2 higa mar 2025. Riwruogo lakteche mapacho ka KMPDU obwogo bago ng'anyo e jumbe 2 tok tend counties rem chopo winjruok margi motelo. We have been turned into beggars, begging for food and money, like street children in the city. Jopuonjre mag mbalariany koni gibiro monjo apis duol mar HELB kuom deko chiwo hola ne jopuonjre. So tusiongee kwa njia ambayo inaonyesha ni kama hatuhitaji mtu yoyote, hata tukiwa na maoni tofauti. Tend ODM imbo mar Kenya dwani kuku margi oluong romo mapiyo mar tieko gwandruok ei ODM. Nya Ramogi Joang nyalo tudri kodwa e namba mar 23600 kata bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook gi YouTube. X wantiere @Ramogi TV KE @James Opondo Senior. Machiegni nyinga en James Opondo. Liet medo jimborene ogai mar obila Douglas Kanja mondo mi ogwe tao kaluwore gi medruok e kwan oganda ma indhiyo kendo ilalgo e pacho ka. Jaod bura ma Laikipia North Sara Korere kod nyawadgi ma Kilgoris Julius Sunkulia sayo piny owacho kuom rem chungo ndicho mar oganda masani medore e pacho ka giseyo gai mar obila kod jatend bad migawo mang'uyo maling'ling NIS Nordin Haji kuom rem ka okang' mowinjore gidwaro mondo jotelogo owuog oko omany kaka tieko midhiero mar ndicho masani okwako thurka. Na mimi nataka kumuomba Inspector General Kanja, kama mtu amefanya makosa akamatwe, apelekwe kotini, ashtakiwe, lakini hakuna haki ya kushukua mtoto wa mtu apelekwe tusijue kama amekufa, tusijue kama ako hai. And I want to tell the Inspector General, he has to come out and tell us what is happening. Hawezi sema ajui, na kama ajui resign, wale watu wanajua waingie. Ati Inspector General wa police kusema ati ajui watu wamepotea namna gani. Sasa nani atajua? Tunataka kumwambia kama ajui ajaribu kujua. Because the government has a way of investigating. Na sio government politicians, ni government ya police. Because hiyo ndio kazi yao. Kutafuta what is the problem, kwa nini watu wanapotea, wengine baadaye wanapatikana wamekufa. Hiyo ni kazi ya police. Na tunataka kuambia wajaribu kabisa kufanya hiyo kazi. Kama hawawezi, walete hiyo resignation. Sisi katika bunge tutachagua mtu mwingine ambaye anaweza kuwa Inspector General wa police. Jalup jatend ODM Godfrey Ososiolieko ni tend duond burano owinjo obaga mapiyo romo mar kuku margi mar twak ewi ywaruok mapek e kind jokanyo ewi wach tiyo kod sirikand Kenya Kwanza koloso e kaunti ma Busia. Jalup jatend ODM Godfrey Ososiolieko ni romono biro konyo lalruok ewi pogruok e paro masani onyiedhore duond burano ewi tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto. Kang mane ODM okawo mar siro sirikal mar Kenya Kwanza osekelo liet e kind jokanyo kamoko koni pod gin kod ting' mar keto sirikal tesre to mamoko koni ok ginyal siemo sirikal magin eiye. Mama wako wapi? The ladies please come in front some blend kabisa. Chama kupitia kwa Central Management Committee inaenda kujadili mambo hiyo kwamba lazima tukue na msimamo mmoja kwa mambo ya masuala ya chama. Watu wanaweza sema mambo yao vile wanafikiria, lakini msimamo wa chama cha ODM ni kwamba sisi kama chama cha ODM hatuna wakati huu hatujaandikisha mkataba wowote na chama kingine chochote. Lakini tukiandikishana mkataba tutakuja waziwazi mbele ya wanachama wetu tuwaongeleshe, na vile vile mbele ya vyombo vya habari tuiambie kwamba tuna mkataba. So wakati huu sisi kama chama cha ODM, unakumbuka tulikuwa na wenzetu wa Azimio, mumeona wameenda pia wanazungumuza na wengine, na sisi kama ODM hatuwezi kusema kwamba tunaishi katika nyungu ama katika chupa.
Ni muhimu kwamba pia sisi tuanze kuona kwamba tunapanua chama yetu namna gani. So tusiongee kwa njia ambayo inaonyesha ni kama hatuhitaji mtu yoyote. Hata tukiwa na maoni tofauti, you are entitled, lakini kuna njia ambayo unaweza kuzungumuza ya kusema pia pale kesho siku hailali kwa ingine, mnaweza pia jadiliana. Mokum jotelo mawuok kambani dwani piny owacho ochiwler ewi ji ang'wen mawuok mlolongo mane oteki kendo bang'e to oyud ringre moko kuomgi e kar kano ringre ma City Nairobi. Kotenegi kod jalup gavana ma Machakos Francis Mwangangi kod jaod bura ma Kaiti Joshua Kimulo. Jotelogo obogo mar luongo ng'anyo kapo ni sirikal ok ochiwo ler ewi ndicho kod nek magalagala ma osebedo katimore e pacho ka. Bende gidwani sirikal ochulo ganda ma osewito jogi e yore magalagala ka gilero ni en ting' mar sirikal chiwo arita na jo Kenya. Tumesikia waziri mmoja akisema mtoto wake alishikwa na akaona rais akapiga simu, huyo mtoto akaachiliwa. Tunaomba rais apige hiyo simu zingine, hata wengine waweze kutokezea. Inawezekanaje rais wa Jamhuri ya Kenya asimame aseme hii mambo nitakomesha, na tunaona inaendelea? Hao watu wanatoa watu wakati tunaitisha. Tukiitisha wakiambiwa wapie kotini wanatoa mili. Saa mara nyingine wanatoa wengine wakiwa hai, wengine wanaua. So the point is, what we want to know is, where are the other victims of abduction? In the next 7 days, mimi nitamobilize watu wangu wa Kaiti wote. Tuandamane kutoka Kilungu mpaka Nunguni, kwa sababu tukikosa kupewa haki na kuelezwa vile kilitendeka. Kwa sababu ni kwa nini hii miili, tunajua City Mortuary, na hii miili ni kama ilikuwa na vichwa. Hiyo ni maneno tutaendelea kufuatilia, ni kama ilikuwa na vichwa, na hii ni jambo ambao serikali inapaswa kusema nini na imetendeka kwa vijana wetu. Obilai County Manandi ochodo magina achije moko ariyo rakruoka manobedo kindgi e apaya maduong' maya Kapsabet Kipsigat ka adhi Nandi Hills kamane obilago oradoe gi achijego ka oting'o gi lweny moko mager machalo bunde mane chichni ne chal kagima gitero i county ma Narok, Migori kata Kisumu. Achije ariyogo ma noidho nyamburko moro mar Toyota kanyakla gi derep gi ngimagi ni e kind Akuru gi Asumbi e kar thieth ma Kapsabet Referral Hospital kama ne oringie kodgi mar yudo thieth bang' kano golgi e osiptal ma Nandi Hills kama ne giyudie thieth mokwongo. Wachore ni ji adek go osebedo ka itimonegi apedha gi obila mag okwach kich bang' fwenyo ni gitimo ohande gi lweny mager. Tulipata information ya kuna gari registration number KDQ 619X ambayo ni Toyota Hilux double cabin black and color ambayo ilikuwa inasafirisha ile tunaita suspected goods. Ilikuwa suspected kwamba inaweza kuwa na bunduki kwa gunia. Saa 5:30 hadi saa 6 tulipata habari kutoka askari wetu ambao walikuwa report office ya kwamba kuna gari nyeusi imestorm station ya Nandi Hills Police Station ikiwa na majeraha. Kuna watu wawili walikuwa wamejeruhiwa na ilikuwa na shimo za risasi. Askari wetu wenye walikuwa report office walikimbiza wale majeruhi wawili hospitali ya Nandi Hills pale. Kuna majeruhi wawili. Mmoja mzee ambaye tulipata tu jina ambaye ni kama ya utani. Alikuwa na jeraha moja ya risasi ambayo ilikuwa imeingia kiwino, na yule kijana mwingine mwenye alikuwa naye kwa gari ambaye aliumia alipata jeraha la mguu hapa kwa paja, ingia kwa paja upande wa kushoto, lakini ukatokea pale juu kwa mgongo karibu na uti wa mgongo, lakini haiko umemfikia. Uchunguzi umeanzishwa kuhusu upigaji wa risasi hizo, na uchunguzi ukikamilika tutaweza kuzungumza. Riwruok mar lakteche KMPDU obogo bago ng'anyo kendo bang' jumbe ariyo kuom rem mar Tend Counties chopo winjruok margi mar dokie tich kata return to work formula ma oyangi gi jagoro maduong' mar riwruogno Dr. Devji Atela mane oloso e kaunti ma Nakuru. Atela bende okwayo piny owacho mondo ochak paro loko chike mag okumba mar thieth mar SHA mondo mi okel konyruok ne jotuo ma ithiedho to dok pacho kata outpatient. Nyaka sani
SHA chiwo mana thieth ne jotuo madok pacho. Rang'iny mag dispensary kod level 2 makinde mathoth yath kod thieth malong'o onge. Bende ute thieth madongo rang'iny mar level 4 ywak ni yedhe kod gige thieth kethore nikech jotuo mag outpatient onge. Elements of social health authority that it does not provide health care for workers or for Kenyans in the level 4 and level 5 and level 6 facilities in the outpatient setting is making many Kenyans to actually suffer. So we are asking the social health authority, we're asking the government that yes, as much as the inpatient component of social health authority is working, the bigger part of it, that is the outpatient, is making many Kenyans to use out-of-pocket expenditures. So it is important that these be relooked so that Kenyans can access care in level 5 hospitals, level 6 hospitals, and even level 4 facilities. County governments have sat on their able hands and failed to promote over 80% of the doctors in their counties. And when you put this into the big picture perspective, a strike by about 30 counties is equivalent to a national strike. And the owners of this strike and the back of this strike stops at the county chiefs, the governors, who have turned the other way and failed to implement their component of the return to work formula of May 2024. Let us know that a return to work formula is akin to a court order. Court orders are not given in vain, and they are not opinions. Jopuonjre mbalariany ma Nairobi osingo mar monjo log tich mar duol mochung' ne chiwo hola mar somo HELB kuom bedo ni gideko mar chwalo omenda ne jopuonjre go. Kaluwore kod jatend jopuonjre go Madzayo Ndegwa, jopuonjre go onge kod nyalo mar ritore e sikunde kata kamano ndiko ne somo bende ok ginyal nyaka sani giluor ni ginyalo koso timo penj kamoko bende ok dhi ndikore kaka owinjore. Gino ma adhi dwoko gi piny ma okalo gisingo limo apisi mag HELB nyaka chop chwal negi sira ma owinjore. This 1 month has been painful for most of us. We have been turned into beggars, begging for food and money like street children in the city. So we have given the government a long time now. It's been a month. They have not addressed our issues. So on Monday, we are ready to march to help officers and collect the help funds in cash. Why is it that now I'm here in university and I'm not getting whatever you told me you were supposed to deliver to me? I worked, I did my part. I came to university. That money is supposed to come to the comrade. Yes. Please, so listen to us. We are suffering. When the ministry fails in implementing these things, in Amanisha, our future is under threat. And as our president said, we have time. We are very free. Monday, tupo site. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki oyango ni e higa achiel mosekalo sirkal osegero maromo klese 1015 ne jo grade 9 medo yango ni gidhi medo gero classes 7,000 kod laboratories maromo 1,600 pacho kama ngima eneno ni jopuonjre matimo tiegruok mag STEM omi tiegruok makare mageto gi rang'iny manyime e kinde magirito chope okang' machielo. Kindiki ne wuoyo Jamhuri Hai kinde manyo yuoro e nyasi mar dhialo higni 120 nyaka ne skul no chakre. Kinde nyasi no makmano skul no nochako yanga chenro mar solo omenda maromo milion 120 e ndalo 120 omenda michano sirgo somb jopuonjre mag skul no kaachiel gi medo dongruok e skul no. Of taking Jamhuri back to the top. This government has built 15,000 classrooms across Kenya. We are in the process in the next 1 year to build an additional 7,000 classrooms to bring to a total of 23,000 classrooms, mainly for grade 9 and other grades, to make sure that we take care of the physical facilities. We now have resources also to provide laboratories for 1,600 schools across Kenya where our children do not have laboratories, because you cannot do CBC when you have schools without labs and the first time they see a Bunsen burner or a microscope is the examination day, and you expect that child to
do anything in science. So in the next 1 year, the government of Kenya will build 1,600 laboratories across Kenya to make sure every school has a laboratory, a science laboratory. Nya kwa moga jong agoniro kamano kwa medo kete Ramogi TV chendo ni mar miga gada kao yeo ma adundo ote uworo mathoth kata kamano habro somogi kawa tieko kikidhi maboro. Ramogi. Regulation occurred through Gimilogi public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ngany seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopi. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch Jopin en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora maintie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e nono 722 838 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacob Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama kratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give me a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Machiegni kendo nya Ramogi ohala ne oyudo ng'ikruok seche bura bang' jopur kod jopiny ne obago ng'anyo kagi dwaro ni kambi mar West Kenya mondo owuog oko e kambi sukari mar Mumias magitimore bang' jatend piny William Ruto yandi keto ayanga ni kambi mar West Kenya okawo chenro mar chiwo kambi mar Mumias. Jopur go sani koro dwaro mondo jatend piny William Ruto omuony wechene go kendo ruch oko chik machiwo thuolo ne kambi mar West Kenya Company tayo mago kuom tijene e kambi sukari mar Mumias. Mimi ni mkulima number 1, nilikuwa napata pesa nyingi kutoka kwa hii kiwanda. Lakini naona kwamba rais umetuletea shida. Kwa sababu nataka hii kiwanda ianguke. Kwa sababu saa hizi raya kiingia, sarai ataenda. Tutakuwa tunapeleka wapi miwa yetu? Ethanol na cogen lazima ibaki kwa sarai. Kwa sababu yeye ndiye amamusha Mumias na yeye ndiye anafanya sisi tunakuwa hapa. Tumesema ya kwamba tutaandamana mpaka huyu mtu atoke hapa. Tuliambia rais tunashukuru vile umeweka mambo ya bonus kipaumbele, tumepata bonus. The next priority ilikuwa mambo ya ethanol na mambo ya cogen. Uweze toa jamaa ambaye alikuwa anapinga Mumias kuja hapo and then you expect that Rai atafufua mambo ya ethanol na cogen. Mimi kama kiongozi and one of the champions wa mambo ya miwa hapa, tunataka Sarbi apewe nafasi. Jatend migao mar alwora Eden Duale ogolo siem ne apisas mag riwruok mar UNHCR mondo gine ni jogo ma odak e kuonde jot mag jogo ma odar owuok e thuchegi ok otong'o yiende aoyaye gino ma owacho ni osebedo ka ketho alwora. Okwayo apisas go mondo oti kanyakla gi migao mare kaachiel gi tend counties mondo migi thuolo mar ng'ado kit yien moro ma ong'ere kaka proposis kata madhenge plant mondo mi giti godo e wang'o makaa mar tedo. Duale wacho ni kit yien mar madhenge no oseti thoth puothe kendo otamo jopur tiyo gi puothegi e yo makare ka bende jonjore osebedo ka tiyo kod bunge. Mimi nimeongea na watu wa na mimi sitaki kuona mtu kutoka refugee camp anakata kuni, kata miti yetu anapeleka huko kwa refugee camp. Wakitaka charcoal wakuje waingia agreement na mimi na governor watoe kutoka madhenge. We will allow them, but Kenya Forest Service will check. It affects livestock, it affects farmers, and it can aid criminal activity in our area. It affects the environment. It's a serious challenge to climate change. Jatimo ohala e boma ma Homa Bay Robert Riaga ochako chenro mar puonjo joriemb apiko rito chike mag ndara kaka achiel kuom yore mag duoko piny masiche mag apaya. Chenro ni mane oket ayanga odiechieng' manyoro e kar chung' od bura ma Kasipul chano kelo kanyakla joriemb apiko duto e kaunti ma Homa Bay. Yangore ni joriembo mathoth mag apiko wito ngimagi e masira mag apaya nikech ok ging'eyo chike ma owinjo oluw. Chenro ni igeno ni dhi kelo lokruok mathoth kendo duoko piny masiche mag apaya e kaunti no. Kawa tap gi maber and it's a regulated sector. Jo bodaboda gi wanyalo loso the biggest sacco ever in Kenya. Ma ng'ato ka bodaboda otimonade o register kata to bigire. Apiko ni kisa nyiewo to be register. We can untap that opportunity. Like currently, the government of Kenya is not doing that. Let it not be that a non-governmental organization, a non-leader, a non-elected leader is the one who is remembering them. Let also them come on board so that they can have these members on board. We have the area MP, we have the governor, we have the senator, we have the women rep, we have the MCA. It should be the initiative to set as an example. Medruok nengo mwandu pacho ka oidho gi atamalo 3.3 dwe mar achiel higani ka ipimo kod dweche ma okalo. Medruok nengo ni ochor kod bech chiemo kod math ma ok gin mag kong'o ma oidho. Bende nitiere gonyruok matin mar atamalo 1.6
bech udi, pi, teko sitima, gas koda mamoko ma bechgi ne odok piny. Kaluwore kod lipod duol matimo nonro mar Kenya National Bureau of Statistics madwe mokalo, nengo mar chiemo kod math ma ok mag kong'o nomiyo bech mwandu oidho malo. Bech chiemo kaka nyanya ne omedore kod 17.9, otungu kod 6.8, kabich kod 5%, ka bech maembe kod mor tedo to ne olware nengo gi 3.9 kod 4%. E sekta mar teko, nengo mauta taya ne omedore gi 3.9, kata kamano teko stima kod gas ne olwar kod 0.7. Sekta mar somo ne oneno medruok kod 1.6, mokel kod pesa mitimo godo tuition. Kamano mar weche tuke 1, mano mar wuoth ne olwar gi 0.6 kaluwore kod dok chien nengo wuoth. Medruok nengo mwandu ahinya to mar chiemo pachoka en ranyisi ni pek mar ngima medo idho. Mae dipo ka ohinyo oganda ma odak e bwo rang'iny mar chan. Isaac Okech, Ramogi TV.